En mbaka ma bende wachwale gwenge mopogore opogore. Thor weche bende pile ka pile wantiere kod thor weche mopogore opogore. Okiny ma kawuono wamulo limbe mano mar jatend piny Kenya William Ruto. Limbe mare mar ndalo 4 ma bende ochaka yanga chakre odiochieng' ma kawuono. Ka bende odiochieng' ma kawuono obiro bedo komola e kaunti mano ma Migori. Rom kanyo odiochieng' ma kiny jatend piny Kenya biro bedo kadhi e kaunti ma Homa Bay. Rom kanyo chieng' tich abich nyaka rom gajwang'. Jatend piny Kenya biro bedo kamole kaunti ma Siaya ka limbe bare mar odiochieng' 4 obiro bedo kotieko chieng' ngeso ka bende obiro bedo kodhi e kaunti mano ma Kisumu. Limbe mare nyaka rom gajwang' obiro bedo koyawo godo dongruoge mopogore opogore bende motelo ne mano wang'e ni nitiere gino mong'ere gi kaka homecoming gi dho ngere kata nyasi mano mar rwako jotelo. Wang'e ni wantiere gi jatend migao mano mochung' ne weche mago omenda John Mbadi ma bende homecoming mare kata rwak mare ibiro bed ka itimo odiochieng' ma kiny. Obiro bedo koywore mano kanyakla kod mano ma bende ichano time kaunti ma Siaya chieng' tich abich. Mano homecoming kata rwak makende mano mar Opiyo Wandayi kaka jatend migao mochung' ne weche mag teko e pacho kae. Kwadhi nyime gi chenro ma kama nyaka rom gajwang' abiro bedo ka nyisi e kaunti ka kaunti chenro ma bende ubiro bedo koyango kanyakla kod mamoko ma bende ochano timo e ikruok makare ma bende jotelo mago mag kaluo bende nitiere godo. Kapok anyisi welo ma bende antiere godo, nitiere sigana ma bende jafombo wadwa e kaunti ma Migori George Juma notimonwa kaluwore kod ikruok makare mano mar limbe mar jatend piny Kenya chutho to e kaunti mago mag kaluo. Wawinja nokwongo monde. Kar sa boro mar odiochieng' mar tarik 28 mar dweni, ndek kalapapla ma oting'o jatend piny Kenya William Ruto igeno ne dhi pi e kaunti ma Migori ka ochako limbe mare mar ndalo 4 e gwego ma Kaluo. Jatend piny Kenya dhi chako kod limo kar gedono mar pi e gwego ma Kegonga e sub-county ma Kuria East ka bang'e to dhi nyaka e sub-county ma Nyatike kama odhi bedo kod romo kod jopur e kar purno ma Lower Kuja Irrigation Scheme. Limbeni mar president en chako wuoth manyien mondo project mar Lower Kuja no orum mondo jogewa odoge pur kendo pesa odonje mfuko jopur. Wan kaka kaunti kamano osechakore, wan be wachako bedo gi chenro mar gero kar ochele ma iluongo ni rice processing mill nikech koro wabiro bedo gi mchele ma oromo. Bang' tieko romo kod jopur e gwego mag Nyatike, limbe ma jatend piny Kenya dhi rumo e seche mag midhiambo kod yawo gedo mar apaya mawuok Ngege nyaka Oyuma. Apayano ma borne romo kilomita 21 e sub-county ma Suna East. Gavana ma Migori Ochilo Yako ni oyango ni giseketo ikruok makare ka jotelogo moyie duto e kaunti ma Migori maneno ni limbe ma jatend piny Kenya koro bedo makare. Ochilo wacho ni weche mag siasa mag kor gwenge gidhi keto tenge e kinde limbe mar jatend piny Kenya, wach mane osiko jublono ma Nyatike Tom Dege. An gi chir ni agenda mar maendeleo ema dhi bede mbele ma kanitie wach moro mopogore to mano wabi warome wach mopogore no odiechieng' machielo. Akawo kindeni mondo arwak president ma Kenya gi wende duto te. Ang'eni wan gi ji ma wuok ka gi kacha to akwagi ni ka gibiro Nyatike gimi jo Nyatike thuolo gi luor makende mondo mi rais orwak kaka jo Nyatike dwaro. Josiasa moyier leo mopogore opogore e kaunti ma Migori wane giseloso listi mag chenro mag dongruok magidwaro mondo jatend piny Kenya koro timnegi kendo gidhi chwalone e yor andika. Kaka loso airport marwa, kaka loso Lower Kuja mondo tieki, kaka loso gogo mondo otoknwa stima mang'eny, kaka loso Soni, kaka loso barabara ma Masara nyaka Sori ma Namba Kodero nyaka Miur. Jo sirikal mamalo nokawo lowo ma ji odakie to kete gaset ni en forest. Jowa modak kanyo ok osebedo gi thuolo ahinya nikech kidak e lowo mok mari to nyaka ibed ni tetni. Koro magi achiel kuom gik ma wadwa kwara rais mondo bi opog forest gi lowo ma jopiny odake. Bang' tieko limbe mare e kaunti ma Migori odiochieng' ma kiny, jatend piny Kenya William Ruto dhi timo limbe mare e kaunti ma Homa Bay tarik 29 mar dweni kama bende jodak ma Homa Bay rite kod sironyo. Waromo kaka wajumbe te mag Nyanza kopogore mana gi owetewa ma jo Kisii gi jo Kuria. Kendo wawinjre ni wadhi wacho weche maendeleo. Wadwa ni sherehe gi te odhi mamuol maonge koko moro amora. To kwa chung' motegno gi jogewa kaka ministers wa gi PSS wa be gimbe ka gibo bedo gi ngufu matek e sirikal.
Koro wadhi rwakogi weche maendeleo, wadhi wacho kanyo weche barabara, weche Lake Victoria Ring Road, gi pidho yien ewi gode. Jodak e kaunti ma Homa Bay ben nitiere kod geno mathoth kuom jatend piny Kenya e kinde limbe mare ka opoge kod chenro mag dongruok ma odhi chako kono. Ket lwasi maber e nam Lolwe mondo jowa kik thor maki gi jo Uganda. Sama paya ibiro biro mondo mi otime mondo tieke, to wang'eyo ni wabiro bedo gi konyruok. Utiek singo manowacho kate kaka Homa Bay ka dwaher neno ni nitie factory maduong' manyalo ndiko ji te mok ni kijende kende. Ruto dhi tieko limbe mar gwengo ma Kaluo ka olimo kaunti ma Siaya kaachiel kod Kisumu kama Benige nodhi chwalo chenro mag dongruok ma opogore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakorom gajuang mani kaka chenro chalo winjo kanyo chenro bendo mi kanyo kod George Juma parni limbe mabende koro time gwenge mag Nyanza biro bang limbe mabende sebedo kotime counties mago mopogore nwanene kanyo e gwenge mago makadhoadh nam chumbi wacha kwanene kanyo e gwenge mag masawa mar piny Kenya imbo mar piny Kenya bende nwanene kotimo limbe mare kanyakla kod county mano makisi kanyakla kod Nyamira kama bende nodhi bedo koyao chenro mopogore chakro duche makawuono kar saboro obro bedo komol e county mano ma Migori komola mola ni e county ma Migori obro bedo kodhi e gwenge mago mag Kuria East iwinjo kanyo kama odhi chako godo limbe mare mano mar gedo mar pi e gwenge mago mag Kegonga bang mano obro bedo komol e sub county mano Manyatike kama bende odhi bedo koromo gi jopur mago mag Lower Kuja irrigation scheme midhiambo makawuono kapok omol e county ma Homa Bay obro bedo kotieko limbe mare ka bende obro bedo koyawo apaya mopogore achiel kuomgi ong'ere kaka apaya mawuok Ngege kadhi Oyuma omiyo nitiere gi jafwambo marwa George Juma biro bedo kamulonwa kata ng'ionwa limbe makamano parni maeno okang' mar ariyo mabende koro jatend piny Kenya timo limbe mare e county ma Migori bang' yiero mare chakre higa mar 2022 koro maen mbaka mabende odarogo Nyakorom Gajuang pono ni nitiere gi ote moramora ka e kamiore ote kotendre kod gombo mari kata dwaro mari geno mabende jatend piny Kenya dhi timo godo limbe mare 2-6-0 elai marwa mar ote machuok mbui mago mag Uganda bende yudowa achiel kachiel mbui magano wuon yuda gi nyinga mano mar Sharon Ong'ao okiny makawuono antiere gi yawuot Luo 2 kanyakla kod nyar Luo 1 nyar Luo mantiere godo nyingo ng'ere kaka Lois Atieno jakom mano mar Nyanza Youth Caucus Lois arwakni machiegni nyalo mna mosa Nyakorom Gajuang. Erokamano ahinya Sharon, kumoro amora ma Nyakorom Gajuang winjowa, amosou ni uchiew nade kaluwore gi limbe ni Ruto dhi chako limbe korwa. Mano county ma Migori. Aya bro bedo ka winjo geno mari kaka japiny ahinya mawuok e county ma Migori limbe mare ka odhi chwalo kata mana dongruoge mopogore geno mari de bedango. Kopogore gi Lois Nyakorom Gajuang e studio maro e county ma Kisumo antiere kanyo gi MCA mano Makabuoch North Boaz Kire. Bede kijalo winja amosi ni misawa ichionade. Achio maber Sharon. Gi nyinga iluonga ni Boaz Kiri kaka iwachono. Goni erokamano kendo warwako ker marwa. Erokamano ahinya Boaz ang'eni matuto biro bedo bende kwatwakie kaluwore ni in achiel kuom jotelo mawuok e county ma Homa Bay jatend piny Kenya higeno limbe mare county ma Homa Bay odiochieng' makiny bende kwanwa dhi gi nyime gi chenro makama Nyakorom Gajuang adhi bedo gi MCA mano ma Central Game Silas Madingu mabende inyisa ni winja e yo makare Silas Madingu senior amose ni misawa intiere county ma Siaya inyalo moso Nyakorom Gajuang. Misawa Sharon, thank you so much. Kuom kawuok county ma Siaya, nyinga Silas Madingu, MCA Mrito Central Game, kata kiero game madiere, kata chuny game. Ageno network dhibe bedo maber to moloyo tarwako ker e kabire gweng'wa mar Nyanza. Erokamano ahinya Madingu hin bende obro bedo kwatwa kaluwore kod limbe mar jatend piny Kenya geno mare no bro bedo kolimo county ma Siaya chieng' tich abich mano mar jumane achako di Lois iwacho ni Nyamigori odiochieng' makawuono jatend piny Kenya limo county ma Migori e okang' mar ariyo chakre no bed jatend piny Kenya geno mare kaka japiny okong monena mokwongo Sharon en first time mar ker chopo Nyatike nyaka ne Kenya yud independence this is the first time
And wan kaka jo Migori kanyakla gi jo Nyatike, we are very happy. And projects ma Ker dhi launch ok gin projects ma koko chako sani. Nitiere projects ma nosechakre chon, especially ma irrigation scheme. Mano nie puothwa dala seriously. Jo gweng' mang'eny nitie iye kanyo. And it's a source of income for many people. Ma bedo ni odhi launch na for the second time dhi konyowa sana sana. Nikech puro mar mchele, ok en mchele kende ema ji puro. Ji puro gik mang'eny. Is a variety of cash crops ma ji puro kocha. Koro limbe mar Ker, wa hope ni ok en ni odhi launch nwa mchele kende. Wageno ni odhi kelonwa investors as well. Nikech wapuro ga mchele but waonge gi enough market for the produce. And another thing ma hope ni Ker dhi kelo, ok en mana pur kende machielo. Wan gi constructions, ndara, rach seriously, rach okethre. Koro ng'eni kumi pure, you expect infrastructure to be better. Ok ni pura kende. Koro Ker warwake Luo Nyanza, to sirikal ber ka ji nitie te. Bende paro ni ting' bende mar jotendu kaka jo county ma Migori, mano mar nyiso jatend piny gigo eko ma bende gidwaro, nikech moko kuomgi ninjo kanyo ka bende wasomo chenro ma bende jatend piny Kenya nitiere godo. Achiel kuomgi ma bende wacho pur mar ochele, ma bende wang'eni timo e gwenge mag Lower Kuja, ma bende wacho ni ok en chenro kata mana project manyien. Ok en project manyien. En gima has been there. Nobedo launched way back in 2013. And en project mosebedo ka dhiga mbele, but nobedo stalled kaluwore ni budget nok rom maber, then jopur moko bende pok obedo compensated. Nikech makaka lope mano sirikal okaw to daro ji otero other sides. Nitiere joma pod nigi complaints up to now mapok ochulgi. Koro en project mano chako chon, ok odhi launch. Odhi keto phase 2 of it. Manyiso ni is going to allocate budget for us. Mondo chenro dhi mbele. Erokamano ahinya. Ang'eni mado duto te wabiro bedo kwa twake. Ahinya seyo bende ang'eni osebedo ga kinde mosekadho. Ni jatend piny Kenya sik bedo ka yango chenro ma bende noseyaw e kinde thuolo mokalo. Koko kamano kintiere kaunti ma Kisumu, Mheshimiwa Boaz bende narwaki Hetwork. Odiochieng' makiny jatend piny biro bedo ka limo kaunti mano ma Homa Bay. Ang'eni nachiel kuom jotelo mantiere kaunti ma Homa Bay kaka MCA ma Kabuoch North. To kaunti ma Homa Bay jatend piny Kenya osebedo ka limo nyading'eny. Inyalo paro en kaunti mokwongo e gwenge ma Kaluo ma bende nolimo bang' yiero mare. Geno mari kaka japiny, kaka jatelo, en ang'o gi limbe mare? Mokwongo Sharon, wan kaka jo Homa Bay wago erokamano nikech ma odiochieng' maber ma Kerwa limowa, kendo olimowa wan kaka leadership ma Homa Bay kotelnwa gi Nyawang'aya. Wang'eyo ni Ker idhi rwak maber, kendo wan jo Homa Bay wadhi rwake e yo makende gi sironyo. Mar ariyo, Sharon, inyalo yie koda ni mae mokwongo nyaka ne piny chakre ma Ker Kenya limo Kenya e sama minista mar pesa wuok e piny Luo, to kendo joluo mang'eny kar rombgi support sirikal kendo support that appointment. Omiyo wan kaka oganda mag Luo, wan kaka jo Homa Bay wamor, kendo jatendwa Her Excellency Gladys Atieno Nyasuna Wanga nigi sironyo mokalo ni waduto odhi raliwa to welcome His Excellency the President. Kendo wang'eyo sani, Sharon, ni kopogore gi ndalo mosekalo, ibiro yudo ni ndalo mokalo ni yudo ka wanyalo bedo gi minister, so there was no goodwill from our people. There was also time mane wanyalo bedo ni wan gi minister, so there is no goodwill from the president. But kaluwore gi kaka sani king'iyo, there is a goodwill from the president, emomiyo no yie ni wabedi gi position mar the finance.
wan gi goodwill mar the people nikech kidhi kata Homa Bay kawuono ji mor kendo nigi hilo gidwa rwako president margi. Koro an kaka ja Homa Bay warwako president kendo wan gi great hope ni e kinde ni wan kaka jo Homa Bay wadhi benefit. Wang'eyo Her Excellency is our governor, and we also know ni minister marwa mar koro finance mabende wuok e county wa Homa Bay ong'eyo dwaro ma wan go kaka jopiny. Ang'eyo ni in her speech to gi gigo engagement mosebedo prior ma ang'eyo ni jotend oseromo gi jatend piny gisewacho samo maendeleo mwadwaro ma ang'eyo ni kanyo ok ginyal bedo ni gikoso Gor Mahia Ring Road ma en ndara mawuok Marindi, Magina, Luala, Pala, Oriang, modhi nyaka otudre gi Masori, moluor mochako duogi mochieng' gigo ngeng'. Mandara momako thurwa sana Sabwi County Mandhiwa kitudo gi Suba manyalo spur development to a greater extent. Koro wan gi great hope and we really welcome His Excellency the President. Erokamano ahinya Kiri. Bende kata mana kaka jatelo kaunti ma Homa Bay, mana kaka nasewacho motelo, mokeno okang' mokwongo mabende jatend piny Kenya koro limo kaunti ma Homa Bay. Nawacho kanyo motelo ni mae kaunti mokwongo manolemo bang' yiero mare. Nitiere chenro mopogore opogore mabende nokete kaunti ma Homa Bay. Akeni chenro go nyaka sani diwache ang'o nikech ok en ga mana yanga chenro, to chenro ma kamago bende osedhi nyime, dongruoge bende oseneno. Kaluwore gi the good leadership mar Her Excellency the Governor, odiochieng' ma kawuono adwaro confirm ni gigo duto mane His Excellency the President okelo kendo promise jo Homa Bay. One of them, there is affordable housing. My High Excellency our Governor, in full supervision, Guinea osedhi maber kendo the building is almost around 90% completion. We have a fish market, Bende Homa Bay. Mabende is doing well, and Ode Maber, one with the Paya. Mabende the president no launch, Bende de Maber. Koro, so these are some of the projects Mane president also launched before. Kendoge de Maber. And again, this is going to be the third time His Excellency is visiting our county. Wanyalo paro ni no visitwa mokwongo nobiro immediately koyiere mobiro kanisa kendo ka nobiro biro ne mokwongo go ema nowacho weche machalo kaka affordable housing. Mar ariyo nobiro kendo Homa Bay chakigani ka nobiro investment conference kendo sama nobiro bende ne nitiere gik manowacho. Omiyo wan kaka jo Homa Bay wamor ni okonya bira kamano mondo mine ker bi bende kubire Homa Bay kawuono koro dhi biro mar adek. It is because of the good head leadership mar Her Excellency the Governor ma ose bedo temo kubedo kode machiegni nikech Her Excellency nyiso wa seche duto, that is Her Excellency the Governor, ni waduto katobedo ni ne wan jo ODM to nitiere national government, county en nyathi sirikal mamalo. Omiyo wan jo ODM all along, and Her Excellency have been consistent ni en ja ODM. But relationship mare gi national government, especially His Excellency, osebedo maber e kodok e weche mag maendeleo. To kodok e weche mag siasa, all along kane nyocha baba pok onyiso wa ni koro there is going to be some accept, like a political acceptance to Her Excellency nyocha deal kod Ruto e yore mag maendeleo. To wan ge sani wan kako ganda pod wang'eyo ni pod warito mana is right, the right honorable prime minister ema bende pod biro mane nyiswa nikech kata sani pok owacho directly ni wan jo ODM wasedonje UDA. Wan pod ok wan jo UDA, wan jo ODM kendo gin jo UDA. To sani kubiro Mbadi en ja ODM, and I like what Mbadi said seche manotimo interview. No wacho ni en ja ODM but ondiye tich e sirikal mar Kenya Kwanza. Koro gisani wan warwako president wa
kendo kaka ne wacho limbe ne wamorgo, kendo adwa nanyisi ni kata sama wuoyo ni Her Excellency the Governor Gladys Atieno Nyasuna Wanga is doing all it takes to welcome the president. Kendo wan mor, kendo wadani president e county waka, kendo kaluo ka kapok higni 5 gorumo, to through Her Excellency the Governor olimwa kata de 100. Erokamano ahinya. Boaz Kiri, ang'eni counties to nitiere 47. Samoro nyalo bedo ni utonyo kolimu nyadi 100. Kok mano kadhi county ma Siaya kuma bende wantiere kod Silas Madingu, mano MCA ma Central Game. Madingu ma bende kwano kang' mokwongo ma jatend piny Kenya koro limo gwenge mag Siaya. Siaya bende neno chenro mopogore opogore ma bende ubro bedo kotimo. Mano chieng' tich abich mano mar jumani. Kaka jatelo, hakeni bende usebedo gi aput moro ma utwak kaluwore kod rwako jatend piny Kenya e kaunti ma Siaya. Erokamano Sharon, kata sama uwe kodi ni anti-assembly, oribene wadonjo assembly chambers mag mondo mi wawuok kaka jotelo moyier Uganda, MCS ma represent different wards mondo mi wane kaka wadhi rwako ker. Biro mar president warwako matek kabisa. Kendo nyaka namolo wachi ni nitie kaka wanyalo tiyo gi William. Wan wang'eni William ber. Ma kapona molo wacho ni William rach, ka wabende wajoin kwa wacho ni wando kwane ka William ber. Okisani to William ber. Ing'eni Siaya ka kane ocha William obiro, gima nyalo paro maduong' ne gimokele ne en mana liel. Ne en liel mar wuod Alego miluongo ni General Ogola. Kendo jo Siaya nokuyo kabisa. E chieng' ne manyalo paro ka Mheshimiwa Tandi ne nitie kaka nokwayo. King'iyo clip mane Mheshimiwa Tandi wacho, gik mane Mheshimiwa Tandi owacho chalo ka gima William nowinjo. Ne wawacho ni pok nwabedo ga Attorney General, majaluo pok nwabede gi waziri mar finance. He mentioned many positions. But ka awe mago adon monda wach ni William Ruto bire development agenda ma Siaya. Ma king'iyo to odhi commission kamoro miluongo ni Mageta Island. Mageta Island en solar project. Kunge maber ni stima nindo Siaya. Kendo mach te nitie office ma orit kod Opiyo ma wuod Wandayi. Koro for the first time miwacho ni a charity begins at home. So Mageta Island solar installation procedure en dhi bedo commissioned in Bondo. To mano nyiso ni en tich maber ma wasechako kaka jo Siaya, kaka weg mach ma Opiyo Wandayi koro ema omi docket mano mar rito. Mar ariyo kendo wadhi bedo Siaya, ibro yudo ka president kendo dhi chako launch no project moro mar rice milling plant. Rice milling plant en king'iyo nyalore government mar His Excellency Governor Orengo osebedo ka temo matek kabisa nwach the main problem mar jo Siaya, especially Siaya Gen Zs and Siaya youths, and lack of employment. For lack of employment no, in his agenda, Governor Orengo osebedo ka temo mondo mi wabed gi kambi ma kata ko kunyal ndiko jite, but the majority nyalo bedo ni at least nigi gimoro makete mesa. Omiyo biro mar president bende en a blessing in disguise. Nwach wadhi yudo ka koro kambi mare gochele, koro government bende dhi promise gi pesa ma ginyalo pump into kaluwore gi pesa mo bende kaka assembly wasebedo kwa wa budget mondo mi kambi no chak ring. Koka mano tadwan mondo mi awachi ni ung'e maber ni president marwa kaka joluo en Raila Amolo Odinga. To ng'ama bende nigi teko mar kelo lokruok e Kenya ka en Raila. To teko no bende osepuonjo nyaka nyithinde moromo. Koro kanyo sirikal bagni nyaka waduok erokamano ni Gen Zs, the youth of this nation, mano wuok mondo mi defend the constitution mar Kenya mondo bero bedie. Sharon, ibro realize ni in the democratic space sometimes okodhi maber ahinya, because democratic space wacho ni the majority will have their way, so the minority will have their say. Mano komino ni majority ema niga right, kata jok matine ema niga wrong. Sometimes you do opposition nyocha joko dio hingo wage namba. Koro kato bedo ni gimoro ber to the minority otemo wacho, to majority bedo mana gi their way. Mane mani Gen Zs no wacho no mera, chopo kama koro nyaka wakel sanity e Kenya ka. Dewi sanity mane Gen Zs okelo no, kanye mano ayude godo nafas wabende. Ma wacho go ni kapo ni sirikal ne marwa to ne wan gi formula minyalo rit godo sirikal. William kano biro iruon wa miluongo ni Raila Amolo Odinga, jakom no nyise ni an ma sirikal manori benatiyo kendo nori benabedo president. But wa miye joga moko ang'wen mondo nyisi gik mane wadhi timo. Kendo an gadiera ni the best form mano wuok e ODM kadhi e sirikal pod gin jo party. Gima gitero kacha en mana formula ma Raila Amolo Odinga
emokuodho nigi kaka inyalo ket Kenya mondo Kenya oriere. So for the first time wan kaka joluo wadwa ni waduok erokamano niwach wang'eyo ni we've been doing a lot of opposition work, but jakom bende wacho ni kama koro wachopeni chopo kama koro nyaka wabende wati gi sirikal mondo mi yuto obedie, because ogombo ni bende mbele kanyo wadonje e sirikal fully. Tinyalo mana donje e sirikal fully ka un gi teko. Omiyo an anyalo kwayo joluo kamoro amora mantie ni mondo wasir agenda ma Raila ochakoni, because at the same time dong'e ni baba dhi African Union ok no nyalo weyo ka Kenya bendo kethre. No, role number one en nyaka make sure ni Kenya is harmonized, to waduto wan kaka kwe nitie Kenya kapok odhi kelo kwe in Africa. Tiparo ni Madingu mana kaka iloso kaluwore kod ber mopogore opogore ma bende Uganda e gwenge mag Luo Nyanza oseneno. Iparo ni dina bed ni onge good will mano kotenre kod yawuotwa kanyakla kod nyiwa ma bende koro gi sani osendike lemo mopogore opogore mag sirikal. Bende iparo ni dino rwake yo makare ki compare mana kaka siasa osebedo ka gore gwenge ma Kaluo. An gima nyalo wacho ni ot kochido to kinyal yweyo ot ka inoko. Omera nang'eyo ni sirikal nyocha ok ti kodwa maber ahinya, to waneno kuonde ma nyocha ochido emomiyo wadonjo ei ot mondo waywe. To wan kaka jotelo moyier, especially young people mar leadership, the main problem mosebedo godo is unemployment. Ji onge tije, sana sana jok modhi skul, dhano nigi degree. To ing'eyo ni mondo mi yud tich ki Kenya masani en nyaka iduong' ofis. To ofis nyalo mana duong'o mar ng'ama ing'eyo. Wan kaka josiaya wamor niwach kaka waziri momiwa odhi ochung' ni Kenya Power, ochung' ni Kentraco, ochung' ni pipeline, ochung' ni kuonde madongo dongo. Kendo wan gi geno ng'ato kaka an Opiyo Wuod Wandayi nyalo mako simba biluonga gi nyinga. Nyiso nu sani koro sa osechopo ma koro milemo e sirikal mondo duog piny mondo chak go mbaka goganda, mondo wane kaka wanyalo mako lwet jowadwa. Koro waweyo kisungu mang'eny mwasebedo godo mosebedo ka hinyowa, mondo kiny ka wadwaro telo kata kapo ni ng'ama chielo dwaro mondo ochung' n'oganda, to yudo ka jogwa bende nigi a very firm foundation in government, to gin gi yuto malach. Many a times wasebedo kwa fight ka wan oko, kendo wasebedo kwa gore matek, to yuto wa bende piny. Koro seche moko wagore to kiduogo gimicham bende onge. Koro for the first time wayudo thuolo ma koro wanyalo donjo e sirikal kendo wanyalo wuoyo lemo kwa bende wane e sirikal. To sani to wadonjo gi gana Mbewa ka wapango kaka wanyalo yawo dhoot ni joma ng'eny wadonjo dhoot seche koro mabiro mar election ma next. Erokamano ahinya. Lois winjo ni stima nindo Siaya to pesa nindo Homa Bay kod iwacho ni positions kata lemo ma kanyakla kod Mbadi. En mana nyaka bende wang'iye e yo mopogore opogore. Ang'e ni chenro mopogore opogore mag dongruoge bende makelo jatend piny Kenya mag e gwenge ma Kaluo. Ting'e ni ok en mana ng'iyo ni en gin dongruoge machal nade, be nyaka wang'e ni dongruoge ma bende iyangogi bende noketgi e budget. Ing'e ni mano e penjo maduong', kik bed ni gin dongruoge ma iyawo kawuono kiny kendo chak iyawo, kaka niwacho wach mar kawo chele mano maluwa Kuji irrigation scheme. Kik bed mana ni gin mana public relations, gin kaka PR. Yeah. Okay, ngeni so far sani budget nyocha kosom ma sirikal koka docha ko implement gik moko by September. Nyocha sirikal oloro buge most of the time. Koro gima anawacho ni allocation of budget is normally there. Projects ginosebedo outlined. Ok gin projects moko ni kokidhi chak sani, gin gik moko mantiere. And kanyo koro wadwa oro wuodwa ma Mbadi. Ok dang' ker bi Luo Nyanza to ero kaka Kiyo wacho ni pesa nindo Homa Bay. Ok dang' pesa nindo Homa Bay to projects ma ker launch gitetetete be dhi nindo kamano. Koro gimachielo be ma adwa support Silas wacho ni job creation. Projects gi dhi bedo launched. Ma bedo launched for the first time to gima bedo relaunched second phase. We hope ni jotendwa manika youths emanyocho miyo chances mineno kata koro sani ker nyalo chopo Nyanza mowuo gi ji mobed gi that confidence monyalo approach go jopiny through those projects magidhi launch go. Owinjoro create job creations for youths. One gi youths mosomo degree, one gi youths manigi certificates, one gi youths manigi diploma mosomo TVET. Owinjore gi create a harmonized environment manyalo absorb all youths. Ok ni iketo mana jo degree kende tiweyo jogi. All of them went to school with an end goal ni gidhi yudo tich.
Koro wakwayo mana jotendwa mantiere e dockets madongo dongo gi. However much pesa kigologa to igolega budget for everything. Ok gole nus. And another thing maber ma owinjore wa appreciate. Moi ne wachoga chon ni siasa mbaya maisha mbaya. And wajoluo wasebede mudho for long. Masane ng'ama pingo dhi ker Luo Nyanza, mano ng'ama thiro dongruok ma Nyanza. Nikech ok dang' mabe ni wane mudho 24/7. Sane ng'ato kaka koro joka jogot, wan gi jokisi, wan gi okuche. If you go there, ineno ka ndara ber nyaka tie dod ng'ato. Diye Homa Bay, diye Siaya. Ndara rach. Yani ngeni maendeleo biro ga kaluwore ni can I access this and this place? But you can only access that place can tier infrastructure in place. Koro ng'ato kik ping ni sani kere ni kocha ni wane bedo ni wan pod wane ODM kata pod wane UDA doesn't matter. What matters here ni gik mitelo no dala gi be nyogi ntie, nyogi onge. Sani ok ter ma gi dala. Bende paro ni sani ng'at mapingo kata mna chenro mag dongruoge ma kamano. Dhano Sharo. Dhano nitiere ng'ama pod pingo. Nitie joma pingo for real ma en dhi ne ker no oneno mana ni koro ji go oporo base. Idero jogo oporo be biro ga go oporo. Nitiere jok ma be koro kwenyo gi gini e yo marach. Wan kaka gi jotendwa, I'm sorry to say this, but jotelo mwayiero gi nitiere joma koro dwa biro gi ang'enge. Mago be winjore wakwer. Ng'at ma koro dwa kwenyo gi nying ker, dwa wuondo go ji, dwa loso go nyinge. Ng'ato ka ng'ato sani go wan gi aspirants madhi chung mbele to wan gi sitting leaders. They can also use this opportunity to taint the name of the president kata gi jopiny. Ngeni ji oko yierega. But gimora mora ka ngeni ji wacho ga ni ng'ane ok ti. But Joyce kidhi bedo piny tibenjo ng'ato niya ng'ato ok ti. Idwa ni ng'ano mi siling 100 pile. Ngeni ng'ani kodhi olonchi ni gimoro olonchi no hospital. You can access health. Ng'ato odhi oyaw school. Nyithindo nyasomo kwanza serikal kar school ka to serikal owinjore par diriyo. Ang'eni kar skul kanyo bende ang'eni na chiedh nade makoni kod kocha ma bende migawo mochung' weche mag somo kadhe. Ang'eni odiochieng' manyoro doho bende nosechungo ng'anyo mano mar jopuonj mago mag Kuppet. En wach ma bende walu machiegni ponono ni jopuonje ma kamago biro bedo ka dhi e skul kata wuoyo. Kiri ka intiere kaunti ma Kisumu kanyo nitie kaka Luis wacho ni siasa mbaya maisha mbaya. Ting'eni e kinde ma bende jatend piny Kenya biro kata e gwenge ma Kaluo. Wang'eni nitiere siasa mano mar pogruok ma bende osebedo ka dhi nyime e gwenge magwa e counties magwa makaluo e kinde jotendwa. Wacheze makamano bende nyaka walose nikech naneno kanyo chieng' wuok tich mano mar jumane Daktari Raymond Omolo mano jagoro mongirore e bwo migawo mar arita noromo kod jotelo makaluo mar neno kaka inyalo rwak jatend piny Kenya. Bende paro ni en kare mano mar koro keto siasa magwa thenge mar mondo mi koro warok jatend piny Kenya mondo chwalnwa dongruoge mopogore opogore nikech rombe makamagi ema bende ineno kora mana ka josiasa jayuoro to siasa bende muomore. Sharon, adwa nanyisi ni Kaluo onge pogruok. Gima timore ga Kaluo en siasa mar kalongolongo mag jomoko. Nang'o? King'iyo, MCA wadwa ma Siaya owacho ni wan ka Raila owacho ni ber to ber. It is not per se. Raila ok en ng'at moro ma janeko machiwo chia gokinyi to wacho ni gini koro ber. People need to understand ni Raila no compete against Ruto kendo nowacho gik moko mane oneno ni kawaluwo to nyalo konyo Kenya. Some of the things mane Raila wacho notemo kono jo Kenya. Ni sirikal ni kawayiero to mage ma wadhi yudo godo kabedo chandruok. Iyudo ni ko gikone gik mane Raila wacho odhi otimore. Ogik sama jo Kenya wuok oko andamana mage wacho ni Ruto must go. Raila being a Pan-African ng'amoero jo Kenya to gicha king'iye jenzi kaka nowuok ne en gima dhi kethonwa Kenya gadieri nikech ka ng'ato wacho ni Ruto must go to okonyisi formula ni to Ruto kosewuok to ng'ama dong' to what is the formula?
And then it was this person who is telling you, lead Guinea. Toko Nini is leaderless, is clueless, is not, and everything and less. Raila said, Ni Kenya is greater than any of us. And he knew very well, Ni Kagini Okodonje. To Kenya ne de ketore. Raila Obiro. Raila stood by this government to see there is at least the stability, because we are crying ni economy de marach. Ereka kukumo ni ma de marach ni to wan bende wamoko wadaro ni mondo wa create a coup. Then jatend piny bende wuoko ko to wacho ni no, kama koro chikore ni, let's come and engage, let's talk. So Raila ok ni no wuka from nowhere, ni no bedo somewhere to wacho ni kawuono wacho gokinyi Ruto rach, then godhiambo wacho ni Ruto ber. No. He decided ni Ruto, for the betterment of this country, we must come together. And now that because the president also accepted ni oyo, wan kakoganda kuru giksamanya ka wabikanyakla. Look at it before. We had a deputy president, mago public mawacho ni wan Luo Nyanza, we are not shareholders in this government. And therefore, there is nothing we can gain in this government. And therefore, Raila oko support Ruto nine kechuwuka from nowhere kaka jomoko nyakete ni perception. To gik ma Raila kono amomi owacho lero gi umyo nyaka koro support serikal. Gin gik ma wan kako ganda nyaka wa understand. Mar ariyo, wan kako ganda waluwo Raila Amolo Odinga. Ngata ma paro no nyalo lead joluo without the blessing of Raila. As at now, oknyalre. Kikwa wuondre. Koro ka onge splinter group mangato dream ne de timore. It is obvious ni samori nyana enosani. Jo manyocho se the order, manyocho telo. They feel more entitled as Serikal Ruto than us. But the truth of the matter, ni Raila biro kaluo, wan jo Luo, wan jo Kenya. And the majority in our region gain jo ODM meotel gi Raila Amolo Odinga. Limbe ni obedo bless gi Raila Amolo Odinga nikech o include nyaka rwak kata sith makende homecoming mar jok ma Raila oyiero e sirikande. Omiyo joma paro ni limbe makamae makoro gidwa show their political might in Luo Nyanza, I want to tell them in advance ni that is unacceptable, kendo mano gima dhi duoko wa chien kaka oganda. Wawuguru oko, wabedi bwo umbrella achiel. Seche mwabede bwo umbrella achiel, ema gik moko mwagombo bende wadhi yudo e sirikandni mondo wan kaka onagi wamed dhi mbele. Ayie gi nyamera Loiso wacho gimoro maber. Ni going forward as a people, onge ni siasa mbaya, wan okata ni siasa wae marach emomiyo wan chien. Wan osechunwa mondo wabed chien gi sirikende mosebede telo. Koro seche mogik sani ma sirikal oyie ni koro at least they can engage us. We don't want anybody to come in between development madipoko bironwa. Gima ng'eyo ni ki dhi timore kendo mabende samore nyalo paro. Like for example, kawuono governor, president dhi Migori. Ibiro yudo ni kidhi Migori, tiyudo ka jo Migori, aspirant moro manyabedo ni dwaro governor, dwa outplay the sitting governor on stage e limbe mar president. Mano ok siasa manyiso ni wan joluo wapogore. Kibiro kata edhi constituency moro, for example, idhi Nyatike, inyayudo ni ng'ato moro madwaro bunge. Koro dwa outplay the MP, but that does not mean ni wan joluo wapogore. E siasa kata e limbe mar President Ruto, I believe, because we walk in the streets of Luo Nyanza, all these towns, everybody is happy. Kendo wadwani warwak President Ruto gi mor gi sironyo. Omiyo kikwa jodalawa, kikwa bed gi gik madhi kelo wich kuot. Warwaku President e yo makare, e yo man gi kwe.
Ero kama na inya, bende wach ma bende sibedo kilose bende tenre koda, wach ma bende jatend piny Kenya, osebedo ka wacho, mano mung'ere kaka broad-based government, kama bende hirwako jodito duto te, bed ni intiere kweth mapingo piny owacho, kata intiere ei sirikal. Kapo kaka yo matin, madingin beda winja na pachi kotenre koda okang, mano mar kelo opposition, kata mana kweth mapingo piny owacho mar tiyo, kod piny owacho masani. Kabina noko ganda wacho ni kaluo, wane mwayudo ber moloyo kata mna gwenge moka moka ahinya nyaka luore kod lemo pok mag sirikal. Adiera chutho Sharon, pora dwana wachi ni William Ruto kaka president mar Kenya has always meant well for the great people of Nyanza. From the word go, ne wang'iye gi chien kapod wane tok Raila Amolo Odinga kaka pod wan sani. No wang'eyo ni Ruto ne ng'iyo wagi wang' maber. Onjelo jagot no kano yudo thuolo mar mondo mi obed ker marwa. Ineno kupongo yiero wuodwa mondo obed commander mar the armed mar jolweny. Ochako yiero wuodwa mondo obed PS Raymond Omolo. Ochako yiero wuoda Sembo ka mondo obed in ICT. Mago gik mane pok otimre kata ne sirikande mokalo mane waneno ni wapako ng'at ma Uhuru ni rais. Wan kono wang'iyo Uhuru ka uondo wani pala nindo gatuny. Koro en wang'ni ka koro okego nea ochung' mwachung' e toke. To en ye system. System no wadhi adhiya nyakero koro William Kigrieke miero gigo gajre bodhi kako dhi. Lakini kane William odonjo waduogo paro hera mane gi kinde gi Amolo wuon Oganda kochakre kata na 2007. Naneno kaka no fight matek gi Raila obedo nyaka prime minister, which is a true story. Kik wawuondre because no ka wan joma dongo. But kata sani ineno ka jok manoko kuongo donje sirikal mondo mi ng'e ni ng'ama Ruto ng'iyo kaka his political father en Raila Amolo Odinga. Jok manokuongo dhi e UDA ka eke jomog mi waziri onge kata chiel. Nyiso ni a political mentor mar Ruto en wuonwa miluongo ni Raila Amolo Odinga. To bende king'iyo Raila no emosega bedo ka kende ni solution to every government, because kata king'iyo kata all the way from handshake kata from handshake manotimre kinde Kibaki ka piny koro wang' kweno bed kendo nyoro building bridges initiative kinde go Uhuru bende wecho dhi maber. Sani koro ero iluongo ni bipartisan approach kama koro waamua ni sirikal te koro dhano forget their political agenda to wa choose Kenya mondo mi obed mbele. Omiyo an duto kang'iyo ga my political mentor and political father, the greatest of them all, and Raila Amolo Odinga, because Raila mineno ni en ng'at ma ose hinyi Kenya ka en ng'at ma ose manya ka ose golo nyaka ringe dom. Adwa ni mondo appreciate the effort my young people ose bedo katim, but we cannot fight beyond kaka Raila Amolo Odinga ose fight ne Kenya. Sani wan gi devolution kata na uondi ne beni onge government diko ran jobless. I would have been joining most of my youths ma bende currently are struggling to make things work. Kairi wan waishimiwa ikwenka watie gwengwa. Nyiso ni jakomo tiyo matek mokelo devolution ni koro tugo loko nyathi ka nyathi tuge dhoodgi kendo wanyalo gero gwenge wa. But ngira makende mondo wanyiswi ni sani political antagonism kik bedie luo Nyanza. Sani wadwaro ni seche mwadwa outshine ji wa outshine mana jo wadwa e weche kik development monyalo kelo ni jowa. Sani omiji waziri jomoko nitie public service nitie jok ma bende dhi tije mamoko to wadwaro ni kata komi mana tich mar ywecho ibedi ni maler moloyo ywecho mano sendik ni ywecho komi tij waziri ibedi waziri moingo waziche te mano seyier no bedo waziri mondo mitiyo ne oganda emano luwi. Wach bang' Raila Amolo Odinga kapok timo mang'ama wadwaro wabed wang'eyo ni jakongo ng'eyo ng'ano mosebedo oganda kata wa mondo wane koni gi konyruok. Omiyo sani nadwani wacha ni ng'at maparo kata ni wanyalo luwe kapok Raila Amolo Odinga show direction to mano onge. En wan ni sani do wacho kata jogo mona dogi ndong ni sirikal kata ne telo ma jowag nigo ondi mondo mi wariwre uru wakelru paro kapo ni wan gi gavana marwa kata region pop kuyo ni kina ma ne ko ni ka yi gavana sani ni kama ko ri kelo yetu ngini ni yo mo ke kom para mundo mi wakelru do mo ero kama na inya madingu
Erokamano ahinya Madingu, chal ka gima duondi, chal ka gima lala, chal ka gima weche mag tudruok kelo ng'ikruok ma koni kod kocha. Waka yo matin king'iane na weche mag tudruok kanyo wawinjo yo makare, wan biro walos kodi kendo okang' mar ariyo mar mondo wawinj paro ma bende ichwalo. Na kwarom ga jwang podan no ote magi med mana chwalo wabiro bedo kwasomogi e okang' mar ariyo. Waka yo matin. Jipange na Viusasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na Viusasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na Viusasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Thai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chini mama charusini ako mama chaka ingwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Thai, only on Viusasa. Shabiki, jiomoshe na Shabiki ya Vieta leo and win up to 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Alafu usiki kucheza Vieta mazeni as easy as 1, 2, 3. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, sawa? Then click on casino tab. Select convert chips, alafu select option ya buy chips. Weka amount unataka kutransfer. For example, 50 bob. Kisha click on buy chips ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on casino na uweze kucheza Vieta game. Kaza ndege yako to the highest multiplier, then ingiza wins zako na bado ubebe over 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Jiomoshe na Shabiki ya Vieta. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ma echenro makeloni danji maliet. Ma echenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma echenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Kimatanga wachaka tupo kuchako donje pith mar melon mokwongo nyaka ng'ama nigi lony weche mag melon. Kae to kanyo from kanyo kuchako koro ng'e requirement mokwongo nyaka obed gi low, mano mokwongo nyaka obedgo. Nyaka wang'e water source, duka pur iro tiyo gi pi maro mana kech most cases otiyo gi irrigation. Ok ibi chako kibedo gi low tiyo gi pi. Koro odhi bedo gi low, odhi bedo gi pi, odhi timo gi irrigation kata obedo gi mechanization. Multi-farm tools modhi tiyo godo.
Koromga jong machiegni kende okang' mar ariyo pod wadhi nyime gi chenro mano mar mbaka oromo. Par ni mbaka oromo en mbaka mwago e studio to bende en mbaka mwago e gweng' kamoro amora mintiere kaluwore gi thor wach ma bende watwakie kanyakla kod weche mopogore opogore ma bende timore. Wang'e ni ng'anyo mago mag jopuonj mago mag Kuppet odiochieng' manyoro doho nochungo. Koro odiochieng' ma kawuono wabiro bedo kwa ng'iyo ni kapo nono ni ng'anyo ma kamano biro bedo kadhi nyime kata ooyo. Wantiere gi jafwambo marwa Alia Beach e kaunti ma Homa Bay ma bende nitiere kod moko kuom jokanyo mago mag Kuppet. Abich kinyalo mna winja amosi ni misawa. Jog kanyo mag Kuppet mintiere godo dibed ni gisechungo ng'anyo kaluwore kod dwaro chik mono migi gi doho koso ooyo. Yaora ahinya Sharon na winja achiel kachiel kwabiro e chuny boma ma Homa Bay kandi ka wantiere ofis mar riwruok makelo ne jopuonj mag Kuppet County ma Homa Bay kandi mane kendo wacho odiochieng' manyoro ne oneno ka doho ne ogolo chik mondo mi jo telo mar Kuppet ochung' ng'anyo margi mondo mi nyaka chieng' moro winji bura mane duol mandiko jopuonj tich e thuru kind TSC otere doho ka gidwa ni mondo mi kethi oko ng'anyo mag jopuonj mag Kuppet ma bende ineno ka osebedo ka rocho chenro mag somo e skunde mag sekondar ma pacho ka nyaka ne yaw ayanga skunde tarik 26 kata wuok tich juma niendi. Jopuonj mag Kuppet e bade ma kaunti ma Homa Bay kandi gin achiel kuom jopuonj mosebedo ka omako chung' motegno kendo gisebedo ka gibawo ng'anyo margi chakre wuok tich bang' kane oluongi ng'anyo ma kamano kod kuku mar Kuppet kotele kod jagoro maduong' mar Kuppet e pacho kandi Akelo Misori ka gin kod ng'ur mopogore opogore ma gidwa ni mondo sirikal kokalo e duol ma ochung' ne ndiko jopuonj tich e pacho kandi TSC ochop ne kama oting'o kete ogirimiti chuoth mane gikete kogi e tielo mar ariyo kata winjruok mane gikete kogi kod duol ma ndiko jopuonj tich e pacho kandi mondo mi gine kaka jopuonj dhi makare weche mag puonj kaachiel kod bende ndiko jopuonj mag junior secondary kata jopuonj mag JSS mondo mi golgi e yo ndikgi e yo ma ongirore kaka gisebedo ka gidwaro kaachiel kod bende medo lemo jopuonj ma giwacho ni osetimo penj ma owinjore bende medo gi lemo to nyaka sani giseyo duol mar TSC kuom rem medo jopuonj ma kamago lemo kaachiel kod chenro dwaro mamoko mathoth ma bende gisebedo ka gisundo mondo mi duol mar ndiko jopuonj tich e pacho kandi otimnegi. Okinyi ma kawuono kaka nyalo neno e picha achiel kachiel en ni jopuonj mag Kuppet County ma Homa Bay kandi chal ka gima ok giluwore gi chik mar doho mane jang'ad buche James Rika ogolo mondo mi jopuonj mag Kuppet ochung' ng'anyo margi kendo aneno ka odiochieng' ma kawuono jopuonj mag Kuppet County ma Homa Bay kandi dhi nyime kod ng'anyo margi ka giwacho ni nyaka chieng' moro piny owacho kokalo e duol mochung' ne ndiko jopuonj tich kandi TSC luwore kod dwaro ma gisekelo negi mondo mi gidhi nyime kod chenro mag tich. Ineno ka tend riwruok mar Kuppet County kandi dhi nyime kod ng'anyo margi ka gimako chung' motegno gibi winjo chik mowuok e doho kendo gibiro dhi nyime kod ng'anyo margi nyaka chieng' moro duol mar ndiko jopuonj tich e pacho kaendi winje dwaro margi. Koka ketho Sharon abiro dhi achiel kachiel kod jakom mar Kuppet e kaunti ma Homa Bay kandi Jack Okoth. Odiochieng' manyoro ne waneno ka doho nogolo chik mondo mi jopuonj mag Kuppet e pacho kaendi ochung' ng'anyo margi kaluwore kod bura mano omaki kod TSC ma dwaro ni mondo mi jopuonj odog e tich ka ibiro winj burano matieki. Kaka jopuonj mag Kuppet ochayo chik mar doho koso ang'o miyo udhi nyime kod ng'anyo kata doko ni ne oyudo chik moa e kot machungo ng'anyo ma jopuonj mag Kuppet osebedo ka dhigo nyime e pacho kaendi. Pile ka pile kot golo ga chike to TSC owuon pok nogolo chuok chik kata achiel. Koro ka TSC ok nyal luwo chike ma doho ogolo, wambe ok wadhi luwo chikno because strike marwa and protected by the law. Makoro wan wacho niya, chik mwanyalo luwo sani en chik ma Nyasaye omiyowa gi chik ma Akelo Misori dhi nyisowa. Kowacho ni wadhi left, wadhi left. Akelo akisema tuende right, tuende right. Akelo akisema tumwage, tunamwaga. Akisema tusimame, akisema hada, mane chik mwadhi winjo. Ma Nyasaye gi Akelo Misori ok wadoge class kata kama timore. We are not going back to class. Jakob wacho no dok e class oneno ka odiochieng' manyoro kan tiere skunde moko ma jopuonjre dhi nyime nodhi e skunde go kaka ne sirikal ogolo chik mondo mi jopuonje odhi e skul. Jopuonje skunde mantie kod jopuonjre ere kaka chenro mag somo dhi nyime kendo wacho ni omako chung' motegno kata doho ne osegolo chik machung' ng'anyo ma kamano to jopuonj mag Kuppet e Homa Bay kandi ok bi dhi nyime kod chenro mag puonjo. Ere kaka chenro chalo e weche ma skunde ma jopuonjre jonyuol osegolo nyithindgi mondo dhi nyime kod chenro mag somo e skunde mopogore mag sekondar ma Homa Bay kae. Wadwa kwayo jonyuol ni giwinj wachwa. Nyithindo magitere skul sani jopuonj onge, jopuonj nitie ndara. To adwa gone principals mose winjo ywakwa
moyiene gi jopuonj odhi e ndara. Principals moko ma pod paro ni ginyalo dino japuonj kik dhi e ndara. Kawuok kae wadhi e skundego to wadwa golo gi oko. Wadhi mana mosogi. Wadwa mosogi mos mar Gen Z kiwinjo. Salamu ya Gen Z. Wacho ni jopuonj te wuog oko, SEC is protected, to wadhi bedo oko, nyithindo dog dala, kantie fee ma janyuol nitie godo sani, ocham. Kantie fare ma odwa tero nyathi skul, ocham fare no yiene. Pocket money kata koro nwasani wakane nyathi, wan jopuonj wabro chamo pesa no. Mwalimu si utakula pesa? Kabisa. Kapok adhiri jagoro, an kod penjo mogik. Nitie dwaro mathoth mosebedo kukelo ne sirkal. Aneno ko kinyi ma kawuono oriwo kod jopuonj mag JSS. Ok ang'e ni ang'o momiyo gin ang'o gini mosebedo kodwaro ahinya e weche mag ndiko jopuonj mag JSS, to bende neno ka sirkal oseketo ng'iso mar chopo dwaro mag wiye kiwe wach mane gisegolo mane kot osegolo mondo mi udhi nyime kod chenro mag puonjo ka ing'iyo weche ma osebedo kupedho ne sirkal. Wawacho niya, japuonj ok nyal dhi e university igni 4 ma kata school fees mochulo ingo msache. Kaso kobiro kae idwa chule siling 18,000. Wan wachungi JSS mondo ondiki gi e yo ma permanent and pensionable. Mane gima udwaro ne jo JSS. Gimara riyo wadwaro niya, japuonj ng'ama riek. Japuonj itere interview di beach. To interview ni biro bang' igni 5. To bende ok miye promotion. Koro wacho ni ya CPG mane TSC okelo ni ok wadware. Wadwaro CPG ni obed reviewed gigol C5 kaso gigol D2. Mo japuonj oyud promotion. Japuonj has never failed exam. To japuonj kata kodhi e penj eno consult man gima ndiko cha is what gima no puonje. Koro japuonj ok ofuwo. Japuonj ok nyal bedo ni gidi 20 poko bedo promoted. Emomiyo urwako wuoche moti, lepo oti, bakata chungo tamo wachung jatelo. Ok wachung, wakwadre. Erokamano nyosara no weatika ne kod jagoro mar Kupete bade ma county ma Homa Bay kandi mabino telo ne ng'anyo makamane ibiro chawo gi nyingi tinyiso ni kaka riwruok mar Kupete county kandi chung mane ma un go kalwe kod ng'anyo mosebedo kodhi go nyima nyaka ne yaw skunde mande juman. An iluonga ni Yogo, an jagoro mar Kupete Homa Bay. Chung mowan go en ni wadhi mbele gi strike. Yes. Kendo ok wabi yie ni itiyo gi courts mondo intimidate wa. Courts ok bi buogo wa. Kupete power. Courts ok bi buogo wa kata matin. To kendo wawacho kawuono ni sirikal owe kawo wigi bas giketo e kuoyo. Nikech sama gikawo wigi giketo e kuoyo ka giparo ni gik ma thago jopuonj biro rumo. Confirm intern teachers now. Confirm intern teachers now. September wadwaro the first lot of it confirmed. CPG will review it today. Wadu jopuonj gi poko yudo kata mshahara samo wuone. Mshahara no wadwaro bank sani. Wadwaro mshahara ne bank sani ok wabiling. Kendo angiso principles ma ok supportwa wabiro nu. Kendo kwa biro nu wabiro moso umalongo. Mo supportwa wa mor kodu kendo ung'eyo malongo ni wakedo nu. Wakedo ne jopiny duto. Nyithindo madhi university sani endi ok nyal chulo fees neke jogi okwalo pesa odhiro kuonde moko. Nyaka tim mano kendo wang'e ni president nitie ka wadwa ni mondo winji ni Homa Bay osewuoyo. Jagoro penjo man go mbugi kapok awe mondo dhi nyime kod ng'anyo maru en pek mane ma Kupete neno mondo uriti ane weche mosekelo sirkal gi mondo sirkal owinji kudhi nyime kod chenro mag puonjo mondo ng'e koro jotendo ma nitie kuku mar nek Nairobi mondo ng'e kaka inyalo los weche gi sama uchiwo thuolo ne jopuonj mondo dhi nyime kod chenro mag puonjo nikech waseneno ka jonyuol ng'ur ne ma tam mar adek ma jopuonjre biro timo penj madongo mag higa niendi to ma nyalo rocho mokalo chenro mag somo e skunde ma sekondar. Pek mane manitie kuom miyo sirkal thuolo mondo mi sama udhi nyime kod puonjo to giwinj ng'ur mosepedho negi. Wadwa wacho kawuono ni the last time mane jopuonj ng'anyo ne en 2015. Bas no wawacho ni wada miyo sirikand ni thuolo mondo correct problems ma wan go. Sama waling to gibege ling. Koro ng'iso malongo ni gin joma paro ni jopuonj gine to gimedo masandowa. Sani koro gituono wa pesa mar medical cover jopuonj gi kodhi osiptal tiriembo gi. Kata nang'a ma usa lot kodhi to jonif thiedho to jopuonj to kodhi tiwacho ni TSC no. Jo TSC odago chulo pesa. Mar ariyo wawacho ni japuonj nyaka mi pesa mar third party deduction mano se ng'ad mare. Pesa mano se ng'ad mari michulo go loan kata mi save. Ok onego sirikal kaw gi divert mondo gitim go gimoro. Koro kuom mano wawacho ni wabiro kedo. Koro gima timore sirikand ni kwadok e klas
to gibe gichako gilinga linga. Emomiyo wangiso nyaka jopiny, nyaka jo kanisni, nyaka jo jensi mondo joinwa mondo wawuo gi sirikal ni gi language ma ginyalo winjo. Jo jensi kanyo wuoyo kodgi nyocha giwinjo. Wan be nyaka giwinjwa. To kendo gima ngisou Akelo Misori ema biro miyo the last word. Pope mar Kenya miluongo na Akelo Misori mar Kupet kowacho malongo niya ni koro wadhi wuoyo gi jogo, wadhi wuoyo kodgi. To sani kik ayud ni winjo wat principal moro ni ndiko ni message ni dhi e school. Kodi poni principal moro ndiko ni message to penje ni are you aware ni wan strike? Join us in that strike. Sani wakadhi skunde moko kanya neno ka jomoko ntiere wadhi negi kendo kwa bitugo kodgi. Odiochieng' ma kawuono adwaro ni wa occupy TSC headquarters ma Homa Bay Kathomoni. Mane dala kata Siafu tutaingia hapo kama Siafu. Let us go and dance there. Let us go and do our things there until these people answer us. We want all our grievances addressed. And those grievances must be addressed now. We are not waiting for another moment. Erokamano Nyasaron mani winjo chung ma jopuonj ma Kupete bade ma county ma Homa Bay ka nigo ka winjo ni wacho ni kapoko ni doho ma Nairobi nogolo chik mondo mi jopuonj ma Kupete dhi nyime kod chenro mag puonjo tich ma sirikal ng'iyo kaka inyalo winji ng'ur ma gisebedo giwacho ni gima gochung' moteno kendo ng'ama gibiro winjo en mana jagoro maduong' mar Kupete pacho ka Akelo Misori ma kogolo chik mondo mi gidhi nyime kod chenro mag puonjo to gibiro dhi nyime mak mane sani ni to gibiyie mondo skunde ma sekondari Homa Bay kaendi chenro mag puonjo odhi nyime. Sharon ka ionge penjo tabiro duoke achiel kachiel studio mondo dhi nyime kod twak ma wan godo kwang'iyo limbe ma jatend piny Kenya mosebedo ka mochako timo e gwenge ma Nyanza chakre odiochieng' ma kawuono nyaka ngeso ma joma nindi. Sharon. Erokamano ahinya hali abich winjo makare jopuonj makamago olose makare kabenya gisane gisebuono ni girito mana jagoro mongirore margi mana Akelo Misori. Abich aguni erokamano ahinya agonyi mar mondo midhi nyime gi chenro mabende luonwa. Nyakorom Gajuang aduogi mana pie studio parni bende obiro bedo kwa tudre gi jofwambo magwa mamoko bende winjo na pachgi ka ahinya nyaka luore kod geno margi e kinde mabende jatend piny Kenya chano timo limbe mare e counties magwa makaluo. Na nyisi kanyo ni odiochieng' makawuono obiro bedo komol e county mano ma Migori. Gisani waka anu moko kuom ote ang'eni ote to ng'eny ote chalo lo abiro bedo katemo kaogi kwa dhi nyime gi chenro makamae. Kinyalo ketna moko kuom ote mabende ntiere. Ruth Nathi Ochieng' iwacho ni an kaka nyathi Migori asiro limbe jatend piny Kenya kaluo. Limbe no mokwongo puonjo nagi ni siasa oken sigu. Mar ariyo odhi miyo Ruto ne rema mane kosi wacho ni remman mana kanyalo somo remman kaluo kendo okonywa. Iwacho ni nderni richo stima bende pod onge e thoth gwenge makaluo to ahinya e kaunti ma Migori. Limbe no kik bed mana mar manyo ombulu mano mar higa mar 2027. Ote machielo Kumukezi wacho ni obiro medo singo e wi singo koso biro campaign. Aya. Ote machielo abiro bedo kasomo kanyo mano mar kata kamano kinyalo mana mako ote makamago asom mana mar janeno mar Mogik. Iwacho ni wakwayo ker okele dongruok kaluo. Mogik okret job opportunity ne rowere ahinya ma Migori mane waneno ka wang' apaya ndalo ng'anyo mano mar jenzicha. Kaluo hula osebedo ka daro ji. Ruto omany permanent solution e kinde limbeno. Aluo twak kantiere umoja inako. Erokamano ahinya. Ineno ote mopogore opogore kanyo Lois mabende jopiny osebedo ka oro. Chutho mabende aneno ka osebed kinuoyo kata mana kang'iyo moko kuom ote mabende donjo. Dibed ni en chenro mar chako campaign mumondo mano mar higa mar 2027 kaka moko kuom jopiny bieko. Ker wanya wacho ni u campaign pile. Oken gima wendo. Nikech kwang'iyo sirikal mokalo kane Uhuru Kenyatta ne timo press ineno ka ji teno ling ji rito ker dwa wuoyo lakini advisors mag kerwa masane akia ni temo advice ker nade nikech ker chal ka gima gik mano campaign go oko poko chako implement most of them to chal ka gima podo campaign makore ni singo bi singo mabenda chelo kum janeno maro na wacho ena gik moko setimore media online ka ineno ka ker launch gik moko mano team kata previous government moko no launch kano donjo podo dhi adhia kanyo ngeni jo Kenya tinde ber malich ni mbui ni omiyo gimora amore nyaneno everywhere katin mane dala alafu ka wacho korwa Nyatike specifically one Nyatike in terms of maendeleo pod one pin seriously nikech kata king'iyo
percentage mar jomodhi school, jok mochopo achopa secondary kende alone is very poor. To mano koro seyo madhi ne jatend piny koso dhi ne bende jotelo mantiere sirikande mag gwenge. Mano omako ji te. Nikech kata ineno bursaries mimiyo ji gi. Ineno for example sani etwa ka wan gi MCAs. MCA nigi bursary, MP nigi bursary, governor nigi bursary, kata kero nogo en gi bursary. To king'iyo gima mono ji somo mang'eny en koso omenda. To ko gima ochakore sani, nochakore chon. To walak gimiluongo ni miyo jopiny ng'eyo what is the importance of me going to school. Apart from ni ker dhi launch, ok en ker kende, this is not a responsibility for the president. And responsibility mar ji te as a citizens ka dhi gi jotelo te mwayiero, nikech president ok dang' otim gigi te. Ok onyal bedo ni o delegate kendo en ema ang' supervise kendo en ema chaka ang' otim tijegi te. Is a responsibility for all leaders matimo tijegi. Koro sani kaka nyatike wan kero unjore olosnwa ndara. Mar ariyo jotendwa kama ngiwuoye Rei nyo otimo meeting nyoro and all Luo leaders ne nitiere meeting chande. Ayop ni kama ne gigoye mbakano ne giwacho gik mamako jopiny direct ma jopiny chandrego. Apart from ndara wan korwa waonge gi health facilities is very poor makata mama nyalo konyre kate ot pod ji konyre ot nyatike is something ma is there. Ok ni gikonyre ni to mjumbe ubende winjo kana mna kaloso kacholo kana mna dwaro makamago poni pok makamago gin mago mag sirikal mamalo nikech wang'eni nitiere pok mag counties nitiere mano be nitiere responsibilities mag counties gi mag national government kaka specifically health to bende sero kata investors nikech mano ich ma MP wawinjore otim nikech jogo kura mang'eny gin joma mon gi yudhe to jogi joma thagre be moingo ji sana. Koro wakwayo, an personal akwayo mjumbe marwa ni gik moko ok nyal tim gi samoro pesa ma sirikal chiwo allocation mar budget. They should now think overboard magi manyi investors ginyalo partner. Nitiere investors mang'eny chien ka nyocha weche okethore kaluwore gi koko manyocha ni Kenya ka ushuru nyocha oidho niyudo ka johala mang'eny ne ringo Kenya dhi timo investment oko manyiso ni environment was never conducive for them. But right now gima chako timore ni ker koro chako wuotho kuonde. Wan kaka josiasa ing'e ni sani jo okuche osekier matin makoro Ruto manyo ombulu kaluo ma possibility wanya paro ni running mate ne 2027 biro ya Luo Nyanza nikech adieri Sharon gik masani omiwagi apart from energy osechiwo osebedo minister mar energy kata Raila Onogo osebedo minister mar energy, but finance is first in history. It has never happened. Koro wakwa mana jotendwa ni sani kik ker bi kanyo to utim go bravado, utim go PR, no loso go nyinge ni yani manyar kele yani kiani nga obiro to owe gimoro kata wendo ko biro limo ga jito wega gimoro. Geno maro ni jotelo maru mago mage county ma Migoro winjio makara hinya to jaod bura mari mana manyatike to modege nanene kanyo ke ntiere rome mopogore kata mnage governor county ma Migori motelo ne ikruok mano mar limbe mano mar jatend piny bedo winjo kanyo Boaz Kieri kaka Lois bendo losa hinya e kindegi bende isiemo wang jotelo to jotelo gin mana un to nyaka gisani kiwinjo kata mana kaka jopiny bende loso jopiny bende nitiere kod paro mopogore chutho to limbe mano mar jatend piny Kenya gwenge mag Nyanza gwenge ma kata mana mamoko ma bende waseneno kata mana kotime limbe jopiny neno mana gin mana campaign gin mana singo ewi singo inakene nene e yo machal nade mano Boaz Kieri. Sharon, jopiny onego bed jok ma at least samoro bende appreciate because you get dhier ni to kar japiny wacho dwaro ang'o. Nyaminwa Lois Atieno wacho kanyo mokwongo awinje maber kowacho ni en ogo erokamano ne limbe mar president ni for the first time the president is visiting Nyatike. Dhendo kichaki penje ni to limbe ni en mana mar siasa koso en ang'o. Tochako question advisors mag president gimomiyo gi advice president mondo wuothi.
On one end, omor ni president dhi nyatike. On the other end, orachne ni president dhi campaign nyatike. Koro odwa ni president otim ang'o. An aparo ni gi sani Sharon, an kaka Boaz, an arwako Mheshimiwa His Excellency the President man gi blessing mar Raila Amolo Odinga. To kara mna Boaz. Mapok bedo nyisowa ni 2027 wadhi vote nenga. Kiwinjo kara mna kaka Luis na wacho. Wacho ni dhi ne e county kara mna gwenge mago makaluok rach. E mana ni chwalo dongruoge. No wach mana ranyisi mar Nyatike nikech owuok e gwenge mag Nyatike. Wacho ni podi gini chien e weche mag dongruok. Awinji makare, gima atemo yie ma bende amba atemo wacho ni an limbe ma president biro go kaluo kawuono an omora kendo ang'eyo ni president ok bi manyo kura. President biro limo part of Kenya, jomong'eyo ni are taxpayers, kendo en bende en gi thuolo mar wuotho any part of Kenya. Ang'o ma president onego tim Nairobi all the times? From time to time onego be obiye kaluo ka wan bende wane much president. We are also taxpayers. To adieri makende ma okanya tamora kode ni this is not the time makoro leaders moko dwa take opportunity makoro gidwa gogo dagogi kagi wacho ni en mukelo en modwoko. Ana paro ni sani en saa mwarwa ker mondo kelno maendeleo kok wang'iyo 2027 elections. 2027 elections will come, but sani en iga mar tich. Omiyo warwakuru president kok wang'iyo 2027. Joluo wasebedo throughout ka waluwo kendo wang'e kaka siasa wa decide. Asewacho secheka ni ng'ata man gi paro ni as long as pod wan e bwo Raila Amolo Odinga, 2027 elections will be decided kugik at that time, and politically as a people wabiro decide kendo wabiro dhi kanyakla. Ok wabidhi in a manner ma is like we are disunited. We must go as a united team. But kik wang'e sani lime mar jatend piny correlate with 2027 elections. 2027 elections will come, and gima duong' sani each and every region onengo ng'e ni tang'o ma benefit wa. Kik wabedo ganda ma wan seche duto wang'iyo ang'iya niya what is coming in next election. The next election will come and go, Sharon. But sani wadwaruru maendeleo. An mane gima nyalo duoko e wachno. Erokamano ahinya. Madingini medawinja na pachi ote mopogore opogore ahinya singo ewi singo. Kaunti ma Siaya bende ang'e ni en achiel kuom counties ma bende jatend piny Kenya noselimo motelo ne, kata kamano singo mopogore opogore bende ne nitiere kanyo. Bende nyalo kona paro mane en jatend migawo mochung' weche mag ohala e kinde mana Moses Kuria ne en jatend migawo mar ohala. No aneno kanyo ka special economic zones bende nobedo launched e gwenge ma Kaluo. Nyaka sani ng'ato nyalo penjo ni wach ma kamano osechopo kata kanye, nikech mano ema nyalo dhi nyayo job creations mano keto tije ne rowere e pacho kaendi. Madingo. Adwoko erokamano Sharon, ageno ni kori winja maber. Gima nyalo wacho en ni mokwongo adwa yie gi nyaminwa Lois mane wacho ni kik bed ni limbe mar rais koro wa focus on politics ahinya. Sa osechopo ma koro wan kaka jotelo moyier go mbulu ok wanyal pondo e tok Ruto. Ing'e ni many a times e Luo Nyanza ka wasebedo ka wahero pointing fingers. Ni wan ok wanyal timo gimoro, niwach sirikal ok ni kodwa, ok wanyal wachiwo blames te mag our failures ne president. Gima Lois owacho e wach somo en adiera ni MCAs nigi basari manyalo miyo nyithiwa e gwenge moaye mondo oyud basari madhi e skul. To wadwaro ni mondo MCAs bende obed katiyo gi MPs. Niwach many a time seche mwa campaign tiyudo kaka wariwore, lakini seche ma koro ji tiyo tiyudo ka koro MCA tiyo kende, MP tiyo kende, Senator tiyo kende, lakini kwa nyalo bedo gi harmonized working relationship. Manyithindo moko yudo basari ofisa nyalo yudo basari ofisi mjumbe. To moko yudo ofisi mjumbe nyalo yudo ofisi mar ngaf. To wanyalo make sure ni nyithindo ate udhi school. To how kuonde mang'eny yudo ni seche moko ng'ama na miyo basari kaka MCA emochako yudo kendo basari mar mjumbe. Emochako yudo nyaka mar women rep. Koro yudo ni jogo maonge gi connection kata jogo maonge gi jok manyalo chwalo gi offices go
kata mokoso ng'eyo koro koso dhi skul. Koro sa osechopo ma koro leaders nyaka kaw responsibility mondo wawe ponde tok ker kata kwa wacho ni koro sirkal waonge. Mar ariyo, ipenja weche mag manobedo launch kane Moses Kuria obiro Siaya. This was a conditional grant. Mane county nyaka gol pesa moro to commit after eka koro county national government bende kelo gimoro. It was a partnership of intergovernmental agreement. Mawan kaka wan MCAs ne wasetimo patwa koro wang'eyo ni the national government because of goodwill gibende gisetimo part gi matin but gidhi timo in full mondo mi wa make sure ni watkelo development ni jowa. Mar ariyo adwan mondo i understand Sharon ni William nyalo bedo ni ne launch ga gik moko kaka deputy president. It is completely different. Sani is the CEO, is the accounting officer mar country mwadake miluongo ni Kenya ni. Koro sani en sirikande no wacho ni kusema na kutenda. Wadwa nene ka gik mo launch ka en president pod en story. Nwach 2027 ok en 27 years mabiro. 2027 en higni adek mabiro. Koro wadwa nene to gik ma Ruto launch ka en president. Any excuse modhi nyiso jopiny ni ok otimore to en manen gi authority of the and the power of the pen. Because macho nyalo wacho ni seche moko nobedo frustrated nwach nodwa bedo ker. Koro seche moko ker mandalogo they make sure ni gimoro amora mo launch to nyono. Koro ok wanyal blame ahinya mang'eny. Mogik tadwani mondo mi awach ni ok aparie ni kama Amolo mawuono oganda ni okete lwete nyalo kethre. Mondo mi ne Raila bi michak donate some of our lieutenant soldiers, the greatest of us, mineno ka gigolo magitere government mondo mi okony Ruto okelo formula manyalo kelo konyruok ne japiny. I want to believe ni this relationship will mean well ne japiny. Emomiyo in the words of Gladys Wanga, Governor Mahoma Bay, owacho ni lwenje te ok magwa, ok lweny moro amora ma ji wuok ni ji ng'anyo en mar jaluo. Seche moko en jok mowuok ma koro ng'anyo nwach oseng'e ni gima ber biro luo, to wan jogi osegang'eyo ni kwedowa. Koro wadwani mondo wachik itwa kabisa ne gima jatendwa wacho, mondo mi kowacho ni koro Ruto rach, to koro wan e behind him nwach wafil ni Ruto wuondowa. To gi sani Ruto ber. Ruto ber nwach mana kaka wacho ni wan gi waziri mokwongo maluo ma koro mar finance. Wan gi the first woman madhi bedo attorney general mane advisor mar sirkal on legal issues. We are having a powerful PS in this country. Omiyo Ruto ber jodala wa aneno za Madingu diwachi no ber kaluwore gi lemo makamano pok mag lemo makamano kosa. Anyalo wacho Ruto ber nwach ing'eyo sirkal ok nyal bedo marach ka une iye. Sirkal mana kaka Tan Meli nowacho ni sirkal rach mana ka un oko. To ka une iye kamito keto sirkal ber jodala wa aneno sirkal ni ber malich. Erokamano ahinya. Lois bende nitiere kata mana wach moro bende motenre kod achiedh nade ma bende osebedo kata mana ka jokowa kaka Onagi nikech TV en mar Onagi donge. Koro wan kaka Onagi bende kae kama inyalo yudo thuolo mano mar kuotho kaka Onagi. Nitiere midhiero mar oula kinde ka kinde ma bende osebedo kata mana ka kelonwa midekre. Higa ka higa nyaka bed ni nitiere midekre mano motenre kod oula mapek. Jodak e gwenge ma Kano kata mana Nyatike Kano bende osebedo kod achiedh nade Siaya e kinde mamoko. Kopogore gi mano kech bende gwenge ma Kaluo kang' mokwongo Kano neno ni ipogo nyaka chiemo. Iparo ni achiedh nade ma kamagi tinyalo tiek nade nikech magi gin achiedh nade mosebedo kata mana kaluwore yore bende achiel kuomgi kata bed nitiere achiel kuom japiny ma bende nacho ni seyo kata mana moko kuom rowere jopiny ma bende osebedo ka ng'anyo ka ketho kata mana yore mage bende dipani jotendwa ne bed ni lose gi jatend piny Kenya mondo ayud long lasting solutions. Kapok awacho the main point number achiel responsibilities en marwa wate. Wa kaka jopiny kaka neno ne ndara iketho samanda manucha macha tax wa ok ni pesa moro ma jatelo golo fukoni ni loso go ndara no is our own money matiyo kacha kachako go oula en gima chandowa kata korwa Nyatike but nowadays ok en ahinya kaka chon. Gima nokonyowa en irrigation maneno biro ne koro pi ne yaga malo sana then negi divert to now various places koro at least nokonyowa momiyo tinde pi ok terwa ahinya but matters to kech nitie mbolea moko manuchi kata mna pok idhi kata mne keche weche motenre kod oula kata bed ni kata mna jo Nyatike samoro no yudo yo machielo wasenukra mna Homa Bay
Oula makamana ngeni Boaz biro bedo kada manaka lose Kanu. Kinde mamoko. Ineno is a an samora penjoraga niya koso oula ne sirikal bidwa chieme nikech sasa ya ma budget obed allocated now to mitigate this crisis nikech da jogo molonye weche mag oula e weche mag chan mar koth ging'eyo ni there are some measures mowinjore tim mondo oula kik bi ok ditamri ni koth kik chue but koth kochue nitiere mitigation nitiere strategies mowinjore tim nikech I'm sure ni nitiere pesa mogol miketo tenge ne tije ni pesa ni odhi kanye to ng'ama chame to bobed accounted for bentie ng'aluwe koso donjo fuko no tigoye gi chung makoro ng'ama luwe onge then kadhi e weche mag kech gima golo kech en pur to wanyalo puro kwa yudo conducive environment as jopiny to omiwa mbolea chien kanyo to omiwa lope ni mbolea and it is so unfortunate nis ngat jogo poko timnegi anything. This is so bad. Japiny ngato ong'iewo bolea gunia at a higher cost, jomoko na ng'iewo 4,000, jomoko be ng'iewo bei mang'eny. Tiyudo ka sirikal ok kete gimoro ma gineno ni inyo jopiny. Alafu ka wach baba nyalo tenore gi penjo mipenja wach jakom. Sani makamaka oteni makamano wachre la mulo dinga no hibro bedo kilose mane kintolo manok nyakorongo jong waka yuo matin kendo kodogo kang mar ariyo ote magi habro bedo kanywando mano mar mondo mi gi wach moro moro mabende dubede godo e kinde mabende waikore ne limbe mano mar Jatend Piny Kenya e gwenge mago makalu kikidhi mabor. Na Filipoa, nashukuru sana and I'm very sure I'll be back soon. You'll be back. Kwa ile ingine. Umeamua grand drone ndio. Ile kubwa sasa. Hii game ni really, mimi ni mtu mgumu sana kuamini kitu lakini it's for the first time nimeamini. *860*419# tisema na yude parnia Ramogi TV e ot mar jower duto. Amen. On today's episode of Champions of Change, we visit Jijenge makers as they show us how they collect, sort, and turn this waste into construction material. So we make building products made out of recycled plastic. For the plastics, we use HDP plastic, LDP plastic. So you have to be specific. Yes, there are specific plastics that we use. These are the heavy plastics. Okay. Not like the PET plastics that are like the bottled water, that are PET. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ligi imerudi. Your favorite team na players wako back in action. At Shabiki.com, kila siku ni siku yako. Weka beti yako ya 49 bob more on at least 3 games na ukamate free bet ya 100 bob leo. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 028. Kwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te.
Ok diang watch every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, Manera Mogi TV. Ne korom gajwanga nino kathulo ringo mateka dongi matine dakika 15 mar mondo miwatiek twak makamaindi to twak makama kwatieko nyakorom gajwang kinde mabende watieko kinde mabende dongruoge mopogore opogore hichano mar mondo mi jatend piny Kenya oyangegi jotelo magwa bende nitiere koda tinga hinya mano mar rango kaka achiedh nade mabende jopiny osebedo ka kadhe inyalo bed ka itieko kintiere county mano ma Kisumo Boaz Kiri iwinjo kanyo kata mana kaka jopiny osebedo ka loso dongruoge mabende biro bed kiyao kopogre gi dongruoge wan kako nagi nitiere achiedh nade ma higa ka higa jatago achiel kuomgi neno wach motenre kod oula mapek e kind mamoko mano bende dipar ni en okang' makare un kaka jotelo uchwalo ne jatend piny mar mondo mi one kaka inyalo kony kaluwore ni omenda bende jaket tenge ne chenro makamagi higa ka higa ten wach ma bende pod kelo midekre ne oganda magwa. En adieri Sharon ni wan kaka oganda gima nyaka watim maber ka wada konyo jothurwa en ni wach mar midhiero ma sa ka sa mani kako chwe nikech kaka sani kidhi Kaluo ibiro yudo ni chieng' rieny ma kendo gik moko otwo to en gima lit ni ka koth dhi chwe ni to jomoko mor gi pi ni obiro gikomogo to jomoko ni malit nikech pi koro darogi. Koro adieri makende magi gik ma ang'eyo ni nyaka wachwal ne ker an kaka MCA ma Homa Bay wan lucky ni we have a governor ma think beyond oparo kendo jo Homa Bay litne omiyo chandruok duto ma jo Homa Bay kale iyudo ka en godo at fingertips ka nikech staffs ma en go machalo kaka Chief of Staff marwa Charles Odhiambo ma ibiro yudo ni every time ka nitiere shida moro to Her Excellency osechope omiyo ang'eyo ni kata sani seche ma ker biro onge yo moro amora ma Her Excellency nyalo koso mention to the president the problem mar flood mosebedo ka sando jowa ma jokarachuonyo nyocha ka waneno ka floods onego ji sindo omiyo en adieri ni wan kaka jotelo waparo chandruok ma jopiny kale kendo seche ma wan gi limbe mar president nyaka wataj man machielo en yore ma nyamera Lois owacho kendo wacho gima kare ahinya nikech kod midhier inyo jowa kako nagi en tij sirikal gi tij jotelo mondo create environment maber manyalo miyo jopiny yud konyruok e yo makare kendo nyalo miyo ka en yor midhiero mondo midhiero rum en ni sirikal oket arita maber kata environment maber manyalo miyo ohendni moko odhi mbele na neno seche moko kanyo bende speaker marwa ma Homa Bay ma iluonge ni speaker bunge la wananchi bende no mention ni gima nyalo konyo oganda kawuono wan Kaluo machandowa moloyo ni waonge kembe omiyo samoro amora ma ji paro tich ji duto paro tich ni mondo ndege mane e sirikal kendo e county government ma osemiyo wage bill odhi malo omiyo en adieri ni gima bende wan bende aparo ni ker bende ginyalo konyowa godo wan kaka onagi en ni ere yore mwanya yudo industries kembe madongo manyalo bedo Kaluo mamiyo nyithiwa nyalo yude tich nowacho ni idwaro tich bende ing'iyo mane joma thindo nitie joma dongo bende dwaro tich nitiere ng'ato ni yudo ni notieko kata school 2000 nyaka kawuono en tich ni gimiluongo ni tich ni pok noyudo koro miyo tich wadwaro ne nyithiwa tich wadwaro ne joma dongo tich wadwaro ne joma osomo gi degree kaka ne ng'ato bende wacho kanyo tich wadwaro ne nyithindo jowa modhi e TVET koro mondo mi mage timre en ni sirikal biro onego ket environment maber ma tich dhi kendo ji nyalo go ohala kembe kobiro to environment bende bedo maber jowa jotelo wan kaka jotelo nyaka wabed gi chuny mar paro chandruok
ma jowa kalo e through. Kidhi kata e gwenge mae ibiro yudo ka nitiere midhiero mopogore opogore. An go wadwa kanyo miluongo ni Ajov, ma bende yudo ka otiyo matek mondo oyud kaka dokonyre, to kaluwore gi tich motiyo gi environment ma entie, yudo ni samoro gire ni ok nyal tiyo ne maber, samoro ndara modwa tero go gire ni e chiro onge, samoro gima nodwaro kata pi monyalo konyre go onge. Koro gigi duto ka wan jotelo waloso ne jopiny to dhi yudo kendo dhi miyo gi tich mayot mondo gigi ousre. Koro e limbe ni nyaka wapar ni to en yo mane gi gik mage ma ka sirikal otimo to nyalo kelo environment maber manyalo konyo jowa kedo gi midhiero. Erokamano ahinya. Paro ma bende intiere godo ang'e ni nikech thuolo dhi kama wang'wa ibiro bedo kichiwo paro mogik. Kata kamano Madingwin bende nitiere penjo moro ma bende napenjo Lois kanyakla kod Kiri mano kotenre kod pogruok mag jotelo e kinde ma bende koro jatend piny Kenya timo limbe mare e gwenge magwa ma Kaluo, e kinde ma bende timo limbe mare chieng' tich abich e kaunti ma Siaya. Bende ang'e ni pogruok mar paro ahinya weche mag siasa osebedo e kinde gavana maru e kaunti ma Siaya kod jalupne kanyakla kod jotelo mamoko. Koro geno mara ni gin bende gibiro bedo ka gintiere kama kare. Wach kama kamana kene diwach yangu ahinya kaluwore kod siasa magwa ma Kaluo e kinde ma bende jatend piny Kenya timo limbe mare e gwenge magwa. An anyalo wacho ni e kind kelo konyo riwruok mar telo dwaro ni jotelo giwegi giwuoyo kidini. To nowach joma noyiero gavana marwa mohero James Bob Orengo kaachiel gi jalup mare ni jatend. Wado wacho ni kata obedo ni ne assembly ma Siaya notemo thicho jalup gavana maisto kodhi seneto duoke. Japiny manoyiero gi to nok othiche oko. Pok arume kode oko kanyo kata koromo gi japiny kata gi mbaka moro amora kata kopogore pelo paro moro monyalo konyo godo japiny. Koro konchiel an adwa wacho ni kata koyieri kaka jalup gavana to yie kata kaponi ok unyal tiyo gi jatendi maneni oyieri mar mondo mi ikony to japiny to pod ok othichi oko. Onge problem dhi japiny kata kugo mbaka kata usumo paro kata imiyo gi rieko moro kata itimo gino mana civic education. Omiyo an anyalo wacho ni adiera makende ni wadwaro ni japiny manoyiero jotelo mondo koro sani ochak ng'eyo gima public participation en, ging'e tiji jatelo mane giyiero. Nwach ng'enyne kata kipenjo mheshimiwa mantie mawuok Homabay ni obiro nyisi ni ng'eny gik ma jopiny dwaro kuom adiera makende gin gik mantie docket mar mjumbe. To mano dwarore ni jopiny oribe ni yudo thuolo margi to dhi e public participation to jipuonjore. And then wi winjruok mar jotendwa ok wanyal wacho ni Ruto nyalo bet piny mar mondo mi olos kwe e kind jotendwa. En good manners and a good practice ni as a public servant the moment mantie gwenyruok e kindi gi jatelo ma utiyo godo to ubet kamoro achiel kaka jok madongo uloso kindu. Ok upop itgi kata ni jomoko koro dwaro mondo mi obi e kindu mondo mi okel kwe. Ineno ka William mondo mi kwe obedie e kinde gi Okegonea en owuon en manomanyo Raila mondo mi gibed piny mondo mi gilos kindi. Koro an anyalo wacho ni e limbo president mabiro kae ok obe ni koro wanyiso e kit pogruok man godo e kind jotelo man ka. Wadwaro ni mondo mi wakaw dirty linen marwa kata lepwa mochido wakete bwo mesa mondo mi wendo kobiro to nemna gik mabeyo mowuok godo kae mondo wanyis ranyisi maber kaka kaunti mondo mi one ni adiera wan bende wan jok man gi hera. To ka osewuok to ka nitie kaka wanyalo loso kindwa waubet kaka jodala to waloso. Erokamano ahinya. Madingu gi wachni mogik watieko chenro ma kama debe dang'o nikech e kaunti ma Siaya chieng' tich abich aneno kanyo ka intiere gi chenro mopogore opogore. Obiro bedo ko commission kata oyango Mageta Highland Solar Project mano mantiere Bondo kapok odhi Alego Usonga, kama bende obiro bedo ko yaw chiro Siaya Economic Stimulus Program Market. Bang'e intiere Siaya Rice Mill Project kanyakla koda nyasi mar goyo erokamano ne Opiyo Wandayi kaka jatend migawo mochung' weche mag teko. Gi wachni mogik. Wachna mogik adwa nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma gintie ni a journey of 1,000 miles chako go ndam mokwongo. Waneno ka dalili ber. Wasedonjo e sirikal kae kaka jopati mar ODM Migana Mbewa. To iwacho ni siku njema uonekana asubuhi. Ka wadhi kaka wadhi ni to mana kaka nyaminwa Lois nowacho ni dipo ka jalup kata ng'at madhi bedo second in command kata na first in command nyalo wuok e Luo Nyanza. Wakauru gini as a blessing in disguise mondo mi warwakuru ker gi wang' maber mondo wakaw olemo monyalo nyagonwa kaka oganda mar Luo moloyo to wariwre kaka jokanyanam.
Erokamano ahinya kuom yudo thuolo mano mar twak kodwa Silas Madingu MCA ma Central Game mane kaunti ma Siaya. Boaz Kiri kintiere kaunti ma Kisumu in bende chiwni thuolo mar chiwo pachi mogik mano wachin mogik kaluwore kod limbe mar jatend piny Kenya. Odiochieng' ma kiny otimo limbe mare mar adek e kaunti ma Homa Bay. Mokwongo an bende ago erokamano ne thuolo mumiyowa mondo watwag oganda kendo wabede e mbaka oromo. Mar ariyo, adwaro ni mondo akon jothurwa ni en thuolo makende chakre kawuono nyaka tich abich. Wamiuru ker mar Kenya rwak mar kisera. Awacho ni rwak mar kisera nang'o. Rwak mar kisera tiende ni rwak mimoro go ng'ato ma kata kane ok odwa chiwo gimoro topo mana kowacho. Iseneno sura ma Ruto biro go thurwa ka en biro mar kisera. To seche mosebiro duto pok nobiro kwarwake nikech pok nobedo kodwa waduto. Nyocha ne en gi jomoko ma bende kane ni kanyo ne chalo gima tijgi owedegi ni nodich mana yanyo Raila, ne ok gidich gi wach joluo. To kawuono chalo gima Ruto biro ka en gi blessings magwa waduto kaka oganda. Omiyo warwakuru Ruto ka wamiye kisera ma kata kodok to ng'iyowa ni yawa kaluoka to dipo ka watanya yude gimoro. To koparo na nya yude gimoro to kanye miyudo ka koro kum ka kinyo wuoyo to wacho ni yawa kontrakta mar Marindi pala nyako riako chiko sori kaka governor excellency the governor Gladys Wanga sawache kontrakta donje site. Mogik ber kaka wan joka nyakla Sharon magi maonenga wachi ka wiya kikwil go makawacho. MCAs kawadwaro ni thuche wa odongre. Wan kaka MCAs wayieuru watiuru gi governors wa. Bedo ni wan oversight mar the executive okonyiso ni wan opposition to the governors. Nyaka wamanyuru yo madwatiuru machiegni gi governors wa mondo maendeleo obi piny. Kikwa keti lweny like wan kaka Homa Bay kawuono kineno tineno ka jomoko wachowa ni governor osowa e ofuku. Governor kosowa e ofuku. Governor tiyo machiegni gi MCAs nikech wang'eyo kaka jotelo. Kaluwore gi advice mwayudo membe no nyisowa ni onge yo moro amora mwanya deliver ne jopiny ka wapogore. Omiyo oversight is not an opposition. Wan kaka oganda jotelo moyier wabedu machiegni gi jotelo ma en governor nikech kom mar MCA ni onge allocation moro ma direct minya wacho ni ward mae makabuoch obeda allocated pesa makama. Gini must come from the executive through the budget. To budget ni bedo implemented gi governor. And therefore wabedu machiegni kendo watiuru gi governor for the benefit mar oganda wa kendo wakonyuru jowa e higa moyierwa. Yiero momiwa ni en mar higa bich. Erokamano ahinya en mana ni sama mayo wang'wa. Erokamano ahinya Kiri gino maro ni jotelo wetegi bende winji e yo makare chwalo dongruok e gwenge magwa. Lois atie kodi koro nikech aneno ka Boaz gi Madingu setieko ni thuolo seconds 30 tieko wach mintiere go. Okay, ana adwa kwayo Kiri gimoro achiel koriwore gi jotendwa makocha. Wapuro mchele to onge tiende wa cost market ma ng'ato ya Mwea biro ka mchele manyatike kasto biro repackage ni pishori from where. We don't want that. Samang jotelo winjo ka Kiri mano gima gichor mbele. Mar ariyo poko chul jogewa mapuro mchele. Poko chul gi for the past 3 months. Mano be gima nyaka they put into consideration. Another thing, oyawnwa mill maduong' mar mchele because lower kuja irrigation scheme okena inani onyapuro mchele kende. It's like around 70,000 acres. Ma can accommodate so many things. Koro samang jiwuoyo to gi par mago. Sana wadwaro ni mchele no ochope e chiro nikech mchele maber. Erokamano ahinya gino marwa ni jotendu e kaunti ma Migori bende biro bedo ka dhiro dwaro makamano nikech wacho ni parnegi kata ging'eyo donge.
Erokamano ahinya Lois in bende kuom yudo thuolo mano mar twak kodwa. Nyakwarom Gajwang' mane chenro mabende wabiro bedo kwa manyuni odiochieng' ma kawuono. Obiro bedo kochako limbe mare e kaunti ma Migori. Odiochieng' ma kiny obiro bedo e kaunti ma Homa Bay. Chieng' tich abich e kaunti ma Siaya. Ka bende obiro bedo kotieko gi kaunti mano ma Kisumo. E yango dongruoge mopogore opogore Nyakwarom Gajwang', homecoming mano mar Mbadi kanyakla kod Opiyo Wandayi bende jatend piny Kenya biro bedo kadhi. Jofwambo magwa ntiere oko kanyo Nyakwarom Gajwang', gibiro bedo ka gilonwa chenro makama. Ote magi aneno Nyakwarom Gajwang', emani thuolo emong'adowa. Dakika 3 mar mondo mi orom kanyo saa 5 mano mar onyango. Gikanyo bende makelowa e giko mano mar twak marwa e chenro mar mbaka oromo. Twak makama Nyakwarom Gajwang' kata chenro makama nwachako saa 12 mar okinyi. Nantiere gi nyawadwa Cleophas Oluoch. Kiny bedo odiochieng', ritri kendi bed gi odiochieng' makare. Nyinga Sharon Ong'ao.